Mana kamano nyakoram gajwang kamora mara mitira ka utulu makende marua chenro mar Chuny Onagi TV Adundo Jaluo mana ga okelo ne kacha twak mopogore kacha kod jotelo mopogore kon gajwang odiochieng' ma kawuono ma chieng' tich ariyo tarik 17 dwe mar adek higa 2016 aka utulu makende marua chenro masani nyakoram gajwang kosoromo kacha sapar kamata ichono Anan Steve James nyakwar Nyaroni wan kande kachiel koda Migosi Joshua Odhiambo Nyamori mbeno adhigo kod mbaka kachiel koronga juang mabenden kacha an advocate mar of the High Court nyakoronga juang kachiel kod oseti bende governance and policy community development kachiel kod youth empowerment programs and kacha bende achiel kum directors mag national housing nyakoronga juang koro gisane wan kande kachiel kod jatelo mabende osetiyo matek kendo osago siasa mopogore nyakoronga juang en achiel kum bende wuod Luo kata mana ya wuot Luo moserengo matek kendo osetiyo matek ne oganda lony krom gajwang kun wach modago mbaka kandi odiochieng' ma kawuono en to siasa makalo chutho to siasa ma Nyanza ne krom gajwang tero wakanye wadhi twake chenro ni sama bende koro ji ni kod midhiero mopogore kachiel kod achiedh nade ma emomiyo wakelo ni kacha Migosi Nyamori mondo mi go kod mbaka konyiso ni to piny ochomo kanye kaka achiel kuom jolony kendo jogo bende nigi lony e nono weche mag siasa aka uthul makende marwaki mondo mi donji kendo wachak twake yono machalo kamandi aka uthul makende wamosini iriyo nade ariyo maber amor kuom yudo thuolo mar biro e Chuny Onagi TV go mbaka gi jothurwa asebedo ka winjou ka ng'iyo aneno kendo follow tayie ni mae e Duond Jaluo erokamano nikech modi chengi mokwongo ne janeno mar Chuny Onagi TV da modi nyis na janeno marwa ni to Joshua Nyamori en wuod kanye an wuod Nyamori Nyamori ni en wuod Kano makobura makochieng makonyino etie nam mwalo Nyamwari to kodho uru nodaro wa Nyamwari nodaro kwara gi wuora 1962 ma giduogo gi dak etie aora Luanda kapok ichopo Alendu dhondara mandaro biro ka koro kanye ma wadaki ma eni wuod Luo mokija dak makano an wuod piny en wuod piny an wuod piny erokamano maduong' ahinya wabi wamor kuom chopo mari kandi kwadhi mbele wachako chenro ni kachiel kod ngero joluo nobedo piny mogo ngero kacha mopogore kawuono ngero mag Chuny Onagi TV en ngero moro nitiere ma nogo ni kamiluokori oketwoe kamiluokori oketwoe en ngero ma Luo ma according to me temo wacho ni ki in kamoro to oganda ma Luo neno oganda mane encourage tich matek gi growth dongruok omiyo nyaki item mondi dongri okay so that kawuono wan gi Chuny Onagi TV next time wabro dwaro ni Chuny Onagi TV ni obed ni en national radio so wacho ni jo Chuny Onagi TV okoluokore kama ogotwo kama ne giluokore iluokori i benefit gimi nyalo benefit kanyo but at the same time i make your own contribution to kisitieko tisudo mbele mondo iwene jomoko be odonj kanyo mane ki wacho ni in wuod Luo maratego erokamano kaka achiel kuom wuod Luo nyiso ni to wano ka wuodhi ma siasa ni achiel kuom jogo mabende ne chiegni gi Raila Amolo Odinga kendo ni na jachama mar ODM to gisani wanone ka ine chama UDA ang'o mono timore ingeni na chako siasa chon kanyathi mathin an ka an e school Kisumu Boys at form 2 ne student mano 1992 ne students lunga no opposition leader kata the students advocate
nikech ane mana nyalo chung' ka principal ni kocha to wan kaka students wa feel ni ok owach gik mowacho kata gik modwa timo ok oluwore gi chik to ji oluor to an nanyalo chung' makwere to ok nakwere ga chai nakwere koluwore gi chik omiyo ne student ndalono ka opposition leader nobiro Jaramogi ne laro opposition leader gi Matiba omiyo koro niluonga ni opposition leader ma students koro ka kanyo to adhi Maseno University to kana adhi Maseno University to first year second semester to nyithindo mane wasomogo oyiera mondo abed the chairman mar the students union ndalo cha ne waonge president nikech Moino ban ni president en mana president achiel koro kamati iluongo ni student president wale luongo ni chairman koro natelo ne nyithindo go kuom terms ariyo so 2 term ni ok ochakore sani ma awe mana ka koro achopo form 4 fourth year ka koro chik ok oyie ni anyalo continue mondo abed student leader nikech koro an ng'ama koro dwa kana wuok e university to duogo Kisumo ka to adonja e siasa ma joma tindo omiyo kiloso gi mbesena to gibiro nyisi ni ne wachako gimoro ni Nyanza Youth Coalition ni ne network mar joma tindo mar migepe matindo mag joma tindo youth groups mane kelo youth groups mopogore from all over Nyanza okay mondo riwgi mondo wabed gi duol kaka joma tindo and through that ne wa champion for interest and rights mag joma tindo and king'iyo ibro yudo ni kaka the year 2000 around 2001 ne ng'ato se grab Jomo Kenyatta grounds niluongo chon ni sports ground nus ne ng'ato dwa gere mall to through that emane wagoye koko ma wandiko petition ma luckily enough sama petition wa ochopo Kamospal to jo Mospal be nigi welo mano a Sweden mane biro ng'iyo gik ma ginyalo develop to koketo e bura mondo kama stakeholders nitie to wanyiso gi ni gima wadwa ni mondo losnwa mondo joma dwa mawa pawni owe mawa en Kenyatta Sports Ground ka Kenyatta Sports Ground nobedo rehabilitated mako iluongo ni Jomo Kenyatta Grounds okay Nyanza Youth Coalition no wachako watimo go activism mang'eny joma ne grab plots mopogore Kisumu samore makowa iterowa e doho ni joma ne grab plots gin powerful people ne wa champion for employment ma joma tindo ne wa champion for weche mag environment bang'e kata Taifa Park ki kalo Taifa Park mane but Aga Khan Hall bene oseng'ad yiende ma ng'ato dwa gere mall kanyo bene wa mobilize joma tindo from all over the region ma wa champion moket kanyo koro kano ochopo 19 ne wan members mag Liberal Democratic Party to kochopo koro 2004 to Liberal Democratic Party mine iluongo ni LDP oluongo yiero to wawacho ni wan wasebedo ka wan yudhe chama wan yudhe Raila Odinga wan e youth wing ni wadwa ni mondo wuoge youth wing mondo wadonje mainstream omiyo ne wadhi e yiero mag polling stations gi mwaloyo chigni te kwachako wa mobilize each other ka yiero mar ward chopo be delegates mane wayiero e polling stations of the loyo ka wabiro at the constituency level be waloyo ma jogo jo delegates mag chama no yiera kaka chairman mar constituency manie dier town ka mane iluongo ni Kisumu Town West ndalono ne pokolos Kisumu Central and through that kora wadhi mwa take over office ma chama mane mwalo kamas to joma ne waloyo gi to noringo odhi ochako girgi moni gine jo chama gidhi ne waluongo ni jo Kirembe ne gichokore Kirembe
Koro ywaruok nobet e kind joma tindo mane nigi support from all over to gi joma ne wagole office ma ywaruok ne odhi adhiya mochopo kama koro ne watimo wariwore gi KANU. Tiyudo ni kuom jokanu 20 mane ni constituency, jogi 17 nobiro riwore gi joga to jogi 3 nodhi riwore gi joga. So ne ywaruok no dhi mbele to jakom Raila Amolo Odinga noduogo riwowa. To 2000 and so kata noriwa tiyudo ka joma tindo mane nie tokagi ne gin gi teko kendo gi feel ni pod nyaka gidirre gi joka. So koro ne wakawo gi wacho ni ka in gi army ma jokisungu wacho ni in gi restive army madwa lweny, titero gi lweny maduong' mondo ging'e ni lweny betek. So ne wabet piny mowinjore ni jowagi water koro gi lweny wadhi walar constituency. Mane walaro constituency kane gichunga kaka MP ma Kisumu Town West. Mabe waringa chutho constituency no ne ugine but kondeleka to dhi nyaka Maseno, to kendo dhi nyaka Sinyolo, to kendo dhi nyaka Mwalo Kisumu Town West, yo holo gi tie nam piny kucho. Okay? So then constituency maduong'. Yeni chama wa mar ODM no be. Ne samoro koro mudhi yiero to kochopo yiero to ni yiero onge. So yiero nokotimore. Yiero nokotimore. So ka yiero nokotimore to jakom olunga to nyisa ni siasa ma Kisumu no koro bi donje presidential campaign. Ma waringo all over the country kwa campaign ne Raila Amolo Odinga. Kaka joma tindo ne wachako gima ne iluongo ni Young Kenyans for Raila 07. And mane energy mane Raila Amolo Odinga odhi go yiero momiyo no yungo Kibaki moloyo kata noduogo mae. Kano osemaye to ne waduogo koro mondo waduogo ng'anyo kaka supporters mag Raila. Mang'anyo mae town ni iyudo ni wan e joma ni mbele ka watemo mondo wa mobilize kendo wa organize jowa mondo ng'anyi mondo piny ngima ong'e ni Raila Amolo Odinga noma. Ma no los winjruok ma ji odonjo ji oriwore oloso sirkal. So mane wuotho gi Raila. So penjo moro kiyie na mondo aduoki. Ni naja ODM to kora ja UDA. Kane wasedonje sirkal mar Grand Coalition Government, to ng'enywa kaka kijende mane nie ndara mane struggle nowewa oko, jomoko manobiro donjo, joma nokwanene ndara. Okay? So the question was, watim nang'o? So ne waamua wadok e civil society. To kata kwa wadok e civil society, to joma nodong' e chama mane chando e chama ka pod oluwo wagowa manokumbo kodwa ni mondo wayud ber mar sirkal. Mano ochopo kama naluoko e lweta manawacho ni wachak wuothna. Wuodhni asewuotho wuodhni nochopa kama koro nachopo e UDA. To nadok e civil society mwalo Nyanza Youth Coalition cha. Ne wadhi wariwore gi youth organizations pinje mopogore opogore mwaloso gima ne iluongo ni National Youth Forum. National Youth Forum ni be noyiengo Kenya ma sirikal ndalo moko kwe ni wadwa loko telo, wadwa loko sirikal ma cabinet obet piny oyalowa moda police commission mondo makwa oterwa e doho ni wadwa loko sirikal. No wadwa loko sirikal, ne wadwa temo mana mondo wa make sure ni gik mane wawacho na agenda 4 mar resolving the long standing issues mane affect Kenya mondo no be resolved to interest wa kaka joma tindo be no be dealt with. Ero kama ni monda pinji kaka benano kana ndalo bende kore donje siasa i telo ne kacharo were matindo piny bende oyiengo kacho teku maru ne thoth. King'iyo gino gi gima bende ne Gen Z bende notimo no ka pogruok ne kanya gi maru mano cha gi masan. Okane pogruok mang'eny ahinya.
ing'eni sama nyo Gen Z timore koro yudo ka nyithinda koro jo Gen Z. Koro abet kodgi piny tanyisogi ni nyithinda anyiso unu dikru matin nikech wuoth muwuothe ni wasewuothe en wuoth mwasewuotho to ndalo mane wawuothe joma nokowinjo wach waonge go sani. Moko notho, moko nohinyore, to nikech ne walan kendo ne watrain joma tindo ni kata kidwa kelo change to nyaki push change based on chik, kikikal chik. Okay? To interest ma Gen Z ma 2004 ne interest ma legitimate. Kagi feel ni samoro duondgi ok winji, kagi feel ni gichandore, kagi feel ni gionge tich. Okay? And therefore ne gin gi ratiro mar wuok oko mondo duondgi owinji. Kama ne gikethe en kalo chik magichak gore gi police magikel ng'anyo ma violent magidhi gi run over what I call security, areas like parliament. And gigine timore ka police be wan go ma was not prepared for such new interventions. And most of the time kamano timore then ibro yudo ni in the process dio tho. It is definitely Serikal not prepared for what happened. Okay, they may have been prepared ni nganyo nyalo bet, but the extent manobete Serikal ne was not prepared. Just like kata nganyo machon, it is rare to you ni Serikal is prepared for that. Okay, because organs mag Serikal are created mar managing normalcy, not managing situation mantie tulo maduong' ahinya madwa chalo revolution. Okay, and for instance I keep telling people ni sama you prepare for ng'anyo nyaka ing'e ni police is not prepared for a very large crowd maduong'. Nikech police wan gi only 110,000 policemen e Kenya ka against a population ma 50 million. So kiketo ng'anyo maduong' ma violent ibro yudo ni police mane kanyo ok nya kala 1,000 because police are scattered all over and other things. 1,000 gi ka gibedo overrun, for instance mama moro mane neno ka ne go gi kidi streets of Nairobi cha, it is possible no bro tiyo gi bonde mare. Okay, and then ndalo moko ne nitie PPO moro Kisumo ka wadhi complain gi ka police handle joma tindo to no nyisa ni Nyamori gik miwacho gi e gik monego bene timore. To training mana bedo trained Kiganjo to gima joga gi obedo trained opogore gi gimi nyisani. So kuongi dhi Kiganjo mondo idhi nyis joma ni Kiganjo ka mondo lock the training mondo police ong'e ni gima gitimo ni ok e gima onego gitim. So what am I saying? Ni police service ma wan go ne wa inherit from the colonial government. And the colonial system, police ne bedo meant to subjugate, to suppress. Okay? And it is taking what's a manage more change of check. And one management the current trainings and mondo lock attitude and mondo lock training marge. But it will take time. Mondo mano timre I be equipped, get the skill, the equipment and other things. Manyalo miyo gi manage crowds in the way, and it is encouraging. Ni national the National Human Rights Commission nyo wacho ni part of the process magitimo mar loso framework ma compensation ma joma nyocho inyore ng'anyo gi loso be a framework mar chike gi policies mabro konyo mondo police ong'e how to handle crowds and to protect rights mag jopiny mar ng'anyo, but also to educate jopiny ni ng'anyo ok en maundu. Ero kamano tigi mowacho kacha madwa mondo aduoki e chin matin mane ina ODM kacha kendo gino ma achiel kuom gimomiyo niwe chairman ma ODM donje UDA nikech neno karatich no ke yud kacha.
kendo gigo mabende nikedo neneno ka itiyo matek lakini jomoko ema yudo reward. En adier nikech jogo nitiere ywak mang'eny kata ne jogo mabende samoro wacho ni gipako chamano to ka giyud ratechgi, to nitiere jogo mabende gisani koro donjo e chamano ma UDA. Pogruok mare man inyalo wacho ni nitiere chama ma UDA gi chama mar ODM? Ing'e ni sani wan e gimiluongo ni broad based, and sama wan e broad based arrangement ni ok inyal bedo ni in gi partner ti iwito kuome chuodho or inyiso ji ni mara ni maber malo macha. So watemo mondo wati kamoro achiel. Okay? But partly gimomiyo nadonjo e UDA en ni naneno ni President William Ruto ne osenyisore ni odwa noti gi joma tindo. And king'iyo campaign mar President William Ruto 2022, king'iyo the kind of leadership ma President William Ruto nokelo in 2007, 2013, 2017 gi 2022 e areas mano control. Tineno ka joma tindo mane wan joma tindo ndalo cha no believe in. So ibo yudo ni joma tindo mane mbesewa e chama mar President William Ruto e Iri Valley especially kama ne gi control no yudo thuolo mambese Moi no retire, mambese William Ruto no retire. Mi yudo ka kineno sani ti yudo ji ka kibore kigini manyocha ko donjo e election masani. Okay? Ineno ka every season nitie gi young people yudo puchito ne thurwa koni gi chama mane antie mar ODM. Nido ka joma tindo ne duondwa itami geng'o e weche mag polisi ne mag chama. Nido ka ochopo sama idhi yiero tineno ka certificate mar ODM ni wacho ni ng'iyo the last word mar movement ni en move ka to kama dhi lware. Iyudo ka joma tindo nok yud that opportunity. Aeti iyudo ka so democracy ni nego. Aeto iyudo ka opportunity wuok e chama nitie sama benefits wuok. Nitie sama chama yudo opportunity ma ndiko ji, nitie sama chama yudo opportunity ma miyo jomoko timo ohala, mar opportunity mar miyo jo chama mondo dongore. Iyudo ka wan kaka joma tindo ne wan mana important sama ji ringe ndara. Wan mana important sama idwa ni wa kal korot. To ka ji osekalo mochopo lokacha, tiyudo ni wan iwewa dhot oko to ji donje iwe. Mane momiyo na weyo. Taneno ka kineno President William Ruto, he has set an example. Ni nonya omiyo everybody cool opportunity. Aito odwa ni ji te oriwre kendo ti together. Aineno ka kata jo ODM finally President William Ruto chako luongo gi ni biuru wati. Anino nyaka no chak tiyo kodgi. Otiyo kodgi as equal partners, otiyo kodgi omiyo gi opportunity e sirkal. Okay? Mae gima ne wadwaro and omiyo amor sidang. Ni ultimately gima ne wadwaro ni mondo wabed part of sirkal. Gima ne chata kendo ni nano ka formula ma sirkal ne bagowa. Okay? Aneno ka sani wayudo formula ma sirkal ni dongruok e sirkal inyalo mana dongori ka in iye. Ok inyal dongori ka in oko. Unless ikelo revolution. The revolution to aneno ka pod wabor go e Kenya ka. Ero kamano mano bende nyalo bedo achiel kuom thirno mar counties ma Kaluo. Yeah, definitely. Nikech king'iyo counties wa Makaluo, counties no kel ni mondo one omi jopiny opportunity mondo duondgi owinje weche mag siasa, duondgi owinje weche mag loso policy, duondgi owinje weche mag program mag sirkal mondo gigo address interest gi ke choncha ne planning itimo Nairobi. And jo Nairobi go sama timo planning okong'eyo issues wa gi needs wa. Okay? So mano nego bed ni en sirkal ma involve sirkandwa kaka jopiny. Ema ne wagore ni ne wadwaro. Kane wadwaro devolution. To king'iyo counties ma Kaluo,
tiyudo ni nikech jome yierogi, iyudo ni chama mane duong'e ka nok mi jopiny opportunity mar yiero joma gidwaro. Ne gibedo handpicked. Omiyo iyudo ni jomoseyiergo ok gin gi fidelity kata loyalty to jopiny. Gin gima gidwa ng'iyo en ng'ama nyomiye ticket to gi interest ne. Okay? And kineno mano semiyo counties wang'wen makaluo odok chien kat counties moko dongore. Ineno ka corruption ng'eny, ineno ka the critical issues manyalo ko ngima jopiny ok tim. Okay? Manya wacho ni mana partnership gi national government masani wantie. Eminya bedo ni waneno ka gimoresowa. Kech kineno the significant projects matimore ka thurwa ka. Chakre ne President William Ruto donji. To gi especially bang handshake, broad-based government, magilosi kindgi gi Raila Amolo Odinga. Ino ka ng'eny gi gin mana development programs ma national government okelo. Anyalo miyi example. Nisani neno ka pitero ji Nairobi. Tiyudo ni chon for 60 years joma ne kungo gadar ne jokano madala waka. Tiyudo ni by now jokano poko dar. Gyomi jokano poko dar. Any President William Ruto nyo invest opening up aoche golo chuodho mania o desiltation. Aito kidhi ka bonyo ka Nyagwal sani tiyudo ka national government President William Ruto no order mondo gilos dikes mageng'o pi mondo kik donje gwe gi puothe. So iyudo ni pi nego ji Nairobi to wan wanyiera nyiera. Kech wane serikal. Ero kamano wane power. Ero kamano makamana gi kanyo wadadhi break Martin kata weche magola kang wadugo telo mara yon krom gejwang to wadhi go mbaka e weche gumotono ka chel kod national government mabende migosi nya oridi tiro wachel ka chel ko jisone to Uganda Luo wan bende ka chel kod yawuot no bende koro semi ka chale mpogro e serikal no mar broad based government krom gejwang telo kama chulo bendo dhi nyisone to luoro mabende samoro di bedi ni Ker William Samuel Ruto dipo kolokore nwa kacha mbele kacha 2027 odhi nyiswa kacha ni to chalo nade miyo med mana kete Chuny Onagi TV kano kang waduogo dhi chako kacha kod somo ote magi ponono ni kacha bende gi ote mora nyalo ote magi studio magwa pages magwa mag Chuny Onagi TV Adundo Jaluo waduogo bang sama chuok ma en Duond Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Duond Onagi.
machiegni kendo nyakoram gajwang' e telono mar ariyo mar Duond Onagi kama ogomba kaka achiel koda migosi Nyamori nyakoram gajwang' mabende olimo e studio magwa kande kendo miwa kacha achiel kachiel weche motenore ka achiel kod siasa, weche motenore ka achiel kod dongruok ka bende thuon wach mabende wago kawuono en dongruok mar counties makalony nyakoram gajwang' med mana kete e Chuny Onagi TV kanyo orwa ote magi e Facebook page ma Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV. Wadhi adhi mbele kacha kachiel koda twak mabende no wan godo kande nyakoram gajwang'. Yie mondo pinje ni to ina isebedo UDA kendo bedo sirikal iwacho kacho lembe mabende koro waneno ka bende koro jo Uganda Luo yude nyaka gi sani tiro jogo ma pod wacho ni ok gine ber ma broad base government kelo negi giwacho ni ngima tek ingenia isewinjo ko Uganda ywak ni ngima tek ngima to tek to ngima pok nobedo mayot kata kane watindo to wayudo ne kana minewa to gi wuonewa ne ywak mane ngima tek okay? Nikech mondo ibed ni nyalo yudo gik midwaro ngima nyaka iti matek. Tich matek ni ok ochakore sani, en gima nochakore nyaka ne piny ne chakre. Okay? So ngima ok nyal bedo mayot makoro ibedo e udi tiyudo gima idwaro. Okay? Now, but kawa compare, ing'eni kisami wacho ni ngima tek, ahinya tipenjori ni to otek compared to what? To wa compare ndalo mane wanyiewo mogo chiegni 260 shillings. To sani bech mogo dok chien. Wa compare ndalo mane wadwaro petrol, mipango laini, petrol en mia chiegni 250 gi wiye. Wapango laini petrol, mondo yud petrol. Iyudo ka bech petrol odok piny mo stabilize. To sani stabilize sani compared to ndalo cha. Okay? Wang'iyo the fact ni sirikand ni ne wa spend pesa mang'eny every week kochopo sama koro wachopo Tuesday kamane. The most common SMS kata WhatsApp message manayudo en mar link mar donje group mar choro hospital bill. To tinde I hardly get request mar chulo hospital bill. Okay? Mana ng'ama nyisi ni chul na SHA mondo adonje SHA. Okay? Ineno ka ndalo cha ne gima ne keto ngima matek kendo en ni principal gi head teachers ne chaja gima gihere school fees. Sirikal ni nyo keto cap ma school fees mokete Kenya Gazette fees monego chul, mowacho ni ng'ama okalo kanyo oketho chik. At the same time gi president kanyo oneno ni kata bang keto cap school fees pod uniform tamo nyithindo moko dhi school nikech nyithindo manyoa e grade 9 ka gidhi grade 10. Nyo wacho ni nyithindo go mondo yienegi mondo dhi e grade 10 kata gi uniform machon mane gin gogo. Kendo sani gi discuss ni gidhi tero e parliament chik mar making sure ni uniform moko bedo a requirement in school. The cost of living ng'iyore gi ng'iyo ni to be expenses mane waen ka e kuonde gi odok piny or stabilize compared gi ndalo cha. King'iyo gigo te tiyudo ni it is better now than it was then. Okay? The other thing en ni ngima mondo dok piny moromo ok en an instant coffee, ok en Nescafe mikawo tikete kombe tiole pi maliet tichako madho. Obro kawo time, to mondo kawo time nitie gik manyaka tim. For instance, president nowacho ni mondo ngima obed mayot nyaka kijende yud tich. Joma ywak kabisa. Tineno ko timo so many things to miyo kijende tich. One, through the affordable housing programs, sani kiwuothe town waka ikalo dho Lumumba.
Tiyudo ni pile gokinyi kijenda 1,800 made obedo abeda e kor gweng' onge gima timo, donjo kinyi to tiyo nyaka odhiambo, to kochopo Friday tichulogi. Pesa mochulgi ne onya chulo ot, onya nyiewo chiemo, samo chulo ot to nyiewo chiemo to idho ngware. Ospend economy, to samo spend economy ni pesa ni circulate. Omiyo kata mama ma uso alot e chiro Manyata, kata ma uso omena e chiro Kibuye, pesa dhi donje lwete. Sama pesa donje lwete, obe onyalo dhi solve problems ge mane nige ot. So with that, the cost of ngima dok piny. Ineno ka mago osechakore, affordable housing nika, ineno ka enam, ma was the mainstay mar economy wa mano collapse. Ineno ka president gero fit landing beaches. Ineno ka nyo tieko the rehabilitation manite in my port ma Kisumu, kendo paya ma Homa Bay giloso. Sani, apart from Melimano Segercha, sani ferry gerore ka mosechopo 50%. Mabro tingo ji to tero Homa Bay, to tero Mbita, to tero Luanda Kotieno, and so on and so forth. Mondo reduce the cost of transport. Tineno ka ndara igero everywhere. Okay? Biro kani ahero to nyaka ni donjo town kaka tidwa dhi Kakamega. Sani ineno ka ndara ma Rabuor to biro nyaka Kibos, chiga gi Kibos, sani hedhi go Lam, ma en process madhi mbele. Ineno ka ndara manyo kwamo ma Kondele kadhi Mamboleo, ineno ka notieki. Aeti ineno ka Mamboleo madhi nyaka Mau Summit mano kwamo ne wundo wano kete to okete pesa matin aeto dhi okwamo. Ineno ka president sani tich tire ochiegni rumo. Ineno ka kidhi Sindo kama ne poko neno Lam, sani nigi Lam. Okay? Ineno ka weche mag agriculture. Jopiny imiyo fertilizer mane chon iuso 7,500, sani iuso 2,500. And at the same time, ochope the last mile. Within the last mile, a farmer nyalo yudo fertilizer. And at the same time, oyude at price ma sirkal owacho. To at the same time, farmers te obedo registered. Kendo ekare gini ong'ere. And therefore, gini target jo farmers matindo mok kandalo machon maka fertilizers obiro to jo farmers madonge mayudo. So king'iyo gigi te, tiyudo ni president will make interventions ma reduce the cost of living now, but in the long run bro reduce gi even further. Ka penji e weche mag affordable housing gi, ywak ni nitiere ni ute migero yes to tije gi se miyo oganda, but jogo mabende koro nyalo dak e utego mana ka Ker William Ruto nowacho ni bottom up, jogo mabende koro gima gene piny do ka moko koro kinyal yudo utego. Ingenia Isnaja piny kaka achiel kuom jatelo mochung' ne gedo mag utego. Ingenia ne National Housing Corporation masebede kuom higni adek koro tam wadhi rumo. And the question no en nikech ng'eny ji okaw time mar ng'eyo adier. Okay? Utegi oger ne anybody, especially joma yuto gi ni piny. Okay? And you can take the example kidhi Homa Bay. Ute no chiu ma Homa Bay. Kidhi ibro yudo ka ji no apply moyudo. Okay? Sani ute gerore Lumumba ka. You just need to go to internet tidwar gine miluongo ni Boma Yangu. And e Boma Yangu kanyo ibro yudo ka ipenji kise register gi 200. Tipenji ni nyadwaro ot kanye tiwacho. So joma dwaro ot Lumumba mondo dhi kanyo chul 200 gi mondo gi apply. Ka gise apply to gichak chudo mondo nying gi obed register. Kiyudo 5,000 ni moro keto, kiyudo 1,000 ni moro keto. Mondo ka chieng' ichiwo ute ma Lumumba gi tibro ng'e ni kuom ute 2,800 gi ji adi mo apply. Ka ji apply mokalo 2,800 to itimo negi balloting
mondo joma laki moyudo yudi, jomoko yudo tichako inyiso ni nitie ute moko masani gero mamboleo, kanyakwar. Didwar mano kiyie tichako keto nyingi e list ma kanyakwar. Okay, so adwa na encourage joma ng'eny ji ka penjo ni to dise apply for ot, ni an nyicha paro ni utego kanya yudo. Apply kech ok inya yudo koki apply. Ok inya yudo koki apply. Penjo na ma bende an godo kandie iyudo ka nitiere yawuoto mag Luo kata yawuoto Onagi momi ka chami gi pe mopogore opogore. Achiel kuom gen John Madhe ma bende ne treasury, wan go Pio Wandai, wan gi joma moko ka achiel kod pieces moko bende koro konyo oganda Luo. Wacho ni jomoko nitie kanyo lakini gionge oteku mar execute projects kata mar maginyalo wacho ni gitim magi ma jogo mane buogi kata matie buogi man gi yani omigi lemo to gionge teko mar timo tijegi. Mano kendo propaganda mar achiel kendo ma joma ok dwar sirkal ma broad based to keto. But in this sense king'iyo spaces ma jowa nitie, tino ka gitiyo kendo gikelo transformation. Kwa chako gi cabinet, ibro yudo ni wan gi ministries ariyo, ma en ministry mar energy to gi ministry mar finance. Iyudo ni kidhi e ministry mar energy ka, iyudo ni Jaduong' Wandai osebiro kama wacho budget magiketo mar tero stima to the last mile. Kendo tije ko timore, ang'o ma ji dwaro mokalo mano. Okay? Kidhi e ministry mar finance, tineno ka Jaduong' Mbadi tiyo ma president, japake pile ka pile, notiyo maber compared to CSS mag finance machon. Nikech en ok en CS ma finance ma bede office, en CS ma finance ma nyalo communicate ne jopiny omiyo jopiny winjo gima wacho. Kidhi Attorney General, tido ka Attorney General en nyar kanuka otiyo motegno. Wach kinine no controversy manyo wuok e ginene wach ma Nairobi Osol. Iyudo ni Attorney General manyo order mondo dhi otim investigation mo yud ni joka kwelo kacha. Okay? So en gi teko. Okay? Kida giduga a department mar internal security and national administration. Ino kanti wudwa ma Dr. Raymond Omolo. Manyaka nyo donji ineno kose ng'injo weche mag administrative units. Makata last week nyaneno ka DCC wa makadebo nyo the launch administrative units mokadek e kadebo. Ineno ka mondo services obed machiegni gi jopiny. Ineno ka ose improve relationship mar jopiny gi police. Chon kane waneno jo DC kata chief kata police, ne waneno kaka wasigu nikech ne gin joma bedo imposed on us. Ineno ka relationship no improve, and through that improvement ineno ka security improve. And ma otimo nikech en kanyo. To nikech en kanyo, iyudo ka gimoro amora ma en mo coordinate sirkal, ma joma tiye sirkal moko dwaro, especially ka gidwa ni otim gi ker, to nyaka lware lwete. And through this, ineno ka oyudo opportunity ne jowa. An a very good example. Ni an Dr. Raymond Omolo, emogo na simo, moisa ni ora CV ni. To within 1 week, to nyisa ni abro ketie parastatal moro ka. And after a few days, taneno ka nyinga ni Kenya Gazette. Nikech nen kanyo to en gi chuny mar konyo. Okay? Tineno ka philanthropy be otimo konyo go jowa. Ino ka Dr. Luga, nyo president opako sidang. Mana ka no dhiyo mabedo no pako Dr. Raymond Omolo. Ko wacho ni Dr. Luga ong'eyo tije. And Dr. Luga okena na PS. Osebedo daktari, osetelo ne county government at level, dakteche mani county government level, nen chief officer mar health Nairobi County. To osebedo trade unionist be. Manyiso no osebedo at the local, osebedo ground. So all understand the issues ma daktache gi other health, employees nego. So ana feel ni wan gi jomotegno, kendo gitemo timo gima ginyalo, wamigi mana support.
kendo sirikal tiyo maber ka Luo. Sirikal tiyo ka compare gi ndalo machon. Ta feel ni wawinjo teko sirikal. Ami example makano ni waonge floods. Nikech sirikal tiyo kano. Okay? Anyimi example ma town ka. Ni kijende 1,800 to kocha chigni kijende 100. Mani moko ni 1,800 gine Lumumba Estate 100 mani Kanyakwar affordable housing madinyo okti sani tiyo. At the same time ineno ka projects mabro yao Kisumu gima nyaki ng'e ni gimomiyo Kisumu en Kisumu en ni kane railway ochopo Kisumu to noger port omiyo mwandu ne nya Mombasa machop Kisumu makete nam ekete emeli mater lokacha to mano nomiyo joma ne nigi mane dwa chako factories no neno ni it is convenient and cheap mondo gilos factories Kisumu. Omiyo mandalo mane wadongo ni do ka wan gi factories mang'eny to factories gi kano osebedo to kelo demand mar raw material. Omiyo gik mane wapuro kaka pamba nikelo Kikomi, bell ikelo Kenya breweries and rech ne nigi factories mag rech ka. So kane railway collapse then port nyaka ne collapse. To ka railway gi port no collapse, factories wa no collapse. Ka factories wa no collapse, ne agriculture marwa nyaka ne collapse. To ka agriculture no collapse gi te to even trade no collapse. Emo miyo jowa kipenjo gini factory mane matiyo Kisumu ka to gibro nyisi ni en Ngware to gi Juakali to gi Okil. Okay? President William Ruto o revive SGR machingeso obiro launch construction mar railway ka di Narok to moro Narok kabiro ka. Okay? Mondo girom diere. Kamano setimore then port mosegerni koro bro bedo revive. Then Kisumu bro thrive kendo. Mage gik ma wadwaro kako ganda. Ne Jaluo kata Onagi kata jotend joluo ma bende samoro ok ne pingo ng'eny nyalo wacho ni ang'o matimore ka. Ana feel ni nitie joma moko manigi were mar pingo. Magin nyaka nene gi thrive mana sami pingo. Ando ka luongo governor wa ma James Orengo. Nikech nanya understand ndalo mane pod wane opposition. Ndalo mane piny pod tek kane James Orengo lead pingo. Kech kata wan kode e ndara kwa pingo. To sani James Orengo en governor ma kizungu walungo ni en a duty bearer. Ene monego be no resolve problems mag jopiny. And mondo resolve problems nyako partner gi national government. And therefore you would expect ni as much as possible or tem mondo improve relationship negi president gi relationship negi other leaders mani national government. To rather than timo ma ka Governor James Orengo o focus mane ringo gi misleading nyithindo matindo. Nyithindo monego be no luongo ni nyikwae. Okay? To projects tema timore Siaya maloko ngima jopiny, ndara, pi, stima, agriculture, skunde, stadium. Iro ni gin gik ma President William Ruto gi national government matimo. Gima county government ma Siaya timo okine. Okay? No wonder nya winjo ni county government ni county assembly ma Siaya owacho ni gibro impeach koko nyala line mondo chak tiyo ne jopiny. Isiro paron. Impeachment should be the last option, but an option ma katiba ochiwo. Omiyo ka James Orengo ok nyal change, ta onge problem gi county assembly ma Siaya impeach. Ing'eyo ni atelo ne migawo miluongo ni Ramogi Professional Caucus. Kane James Orengo chako lwenje gi national government wane jomo kuongo wuok oko mondo wanyise no wegore gi national government utine national government ma wanyiso county assembly kotamore to impeach uru
maja dung Raila Amolo Odinga madugo nyiso ni wakue mane wakue hero kamano maduong' ahinya e Korom Gajwang. Pod wan kande kaachiel kod migosi Nyamori, bende wago mbaka kande wi gino dongruok maka Luo achiel kachiel e Korom Gajwang. Mondo apenja ne kama Dr. Buru wacho ni dwaro power. To gino mabene dhi mbele kacha ni gikwayo kacha lemo mar deputy president. Komachielo joka Uburamo UDA ni mano komo kunyaweyo. Otek. Ing'eyo ni ndalo moko kane wadhi campaign ne Raila Amolo Odinga, wadhi gi Raila Amolo Odinga Nandi Hills. To en kos geyo chung, to nyiso jothuru gi ni an ing'e nasebedo cabinet minister. Ok gimomiyo aring around ka support Raila, ok en adwaro bedo cabinet minister. Wadwaro wan kaka oganda mar Kalenjin ne oganda ma Masawa gi nogolowa e power. Omiyo wadwaro power. To mondo wayud power nyaka wadog watie tiend Raila Amolo Odinga ka mondo yowuotwa gi nyiwa mapod nyo okoyudo teko moromo mondo dongre tiende ka mondo chieng' moro ne gilarnwa piny mbele. But gibro larnwa piny mbele ka wane power, watiyo gi power ma Raila Amolo Odinga dhi keloni mondo kony jowa. So owacho yore gi factories gi skunde gi health facilities mag gi mano kethore. So kanya winjo ka Dr. Buru wacho ni odwaro power, abe nya understand in that respect ni waseringo oko for a very long time. Jaduong' Raila Amolo Odinga nyo kelowa back to sirikal ma wachako winje much sirikal matin makonyo jowa, and wa feel ni pod wanya negotiate mondo power ni omed konyo jowa. So in my understanding, Dr. Buru kani injo ko wacho ni wadwaro power, noko wacho ni wadwaro positions. In fact, kama no wache mokuongo no wache Kisumu ka konyiso deputy president ni kik jomoko wuondi ni Karine wadwaro. Wan wadwaro power. And dwaro power no en ni mondo wabede positions mag sirikal manyalo solve problems mag jowa, manigi budget to manigi authority ma solving problems mag jowa. I feel ni mana bang'e jomoko noketo pressure kuom mondo ni kata mana deputy president ma wanya dwaro. Ta feel ni mano no ken focus ma Dr. Buru. Nikech the question ni deputy president be nigi budget madhi miyo ndara onge go. The next question ni deputy president be nigi budget mar pi onge go. Deputy president be nigi budget mar blue economy onge go. I feel kaka Joluo, and I feel ni manigi ma Dr. Buru no mean ni wa negotiate for positions ma influential manyalo miyo wa solve problems wa mathurwa, wa yud ministers moko, wa med yudo PSS moko in key positions, and then mano bro miyo wa thuolo nikech kama wasichope ni gima nyotimore ne oganda ma Luo on 15th of October 2025 nyo en gima nyawo wacho ni was a tragedy. En a tragedy nikech en gima nokwa expect, to en gima ogowa gi butua mabro kawa ndalo mang'eny mondo chieng' wachak wager wuoyi moro kata nyako moro mondo chop kama Raila Amolo Odinga no chope manya makono kuot gi tong' madhi larnwa piny mwayudi. And therefore bede tie William Ruto ka bro miyo yowuotwa kata nyiwa manie tiendegi thuolo mar wuoth e Kenya, mana kaka bede tie Raila no miyo William Ruto thuolo mar wuoth e Kenya mondo nere ni chieng' moro nyalo dwaro telo, mondo wabe wayud yowuotwa moko oringi omeko oloso siepe mondo chieng' moro gilar telo. To kwa wuok sani ni deputy president ne mwadwaro, the question ni be wase winjore ni ng'ane ema dwar ni mondo maknwa tongi kuot, pok wawinjore. We need time mondo watiek ywak, we need time mondo wariw wiwa, we need time mondo chieng' moro wagol wuoyi moro kata nyako moro wabro makonwa tongi kuot. Erokamano wa kawe paja piny kandian ka giluongo ni Jadero Josh wacho ni embo sedonjo chenro wacho ni mos na jatelo. Erokamano.
wan gi Paulina Ching, wan gi Thomas Oduor, wan gi Simbi Kenya, wan gi Ogutu si Ogutu, Ogunja ZB, wan gi Adhiambo Wuonya Mwalo, Farida Sikolia, Jasuba Wuolo, Martha Oremo, wan gi Nyamanga Calvins Nyamanga wacho ni unu konyoru kiun japiny ma kawaida to thagore. Ing'eyo, the question en ni king'iyo gik mosebedo katimore be gikonyo japiny or not. For instance, asebedo housing department for 3 years. Through that, kane wadonjo, tiyudo ka ute mane gero thurwa koni ne gin mana ute manoger in the 60s and the 70s. Okay? Kadonjo to kadhi kocha tayudo ka gin gi gedo ga. Okay? Gedo ken mana ot kende en miyo ji tich, miyo ji ohala. Through bed nakanya chako penji, what about Kisumu? What about Siaya? What about Umabei? What about Migori? Mana ka okwanyo ne japenjo ni what about Migori? Through that, ineno ka wan gi projects matimore mag housing. Projects gi konyo jopiny yudo tich. Projects gi konyo jopiny yudo ohala. Project ni bro miyo jopiny ot. Mago gik monego bende matimo ne jopiny. Ka Dr. Raymond Omolo kama obete cha okonyowa mondo pognwa units mag service delivery, mondo make sure no train nwa jotelo mag national administration mondo tigi jopiny, mondo make sure no medowa police stations kendo o improve the number of policemen in the region mondo security omedre, mondo make sure ni samo brief president on intelligence gik matimore Kenya to mekwa be the president owinjo. Mago gimidwa ni timore sama John Mbadi loso budget, to loso no budget mandara ma budalawa ma Rabur nyaka Kibos, to chako keto ndara manyoko ma Mamboleo nyaka Mau Summit ni, to chako keto budget matieko the Fifth Landing beaches, to chako keto ndara mar loso ndara Masindo. Ang'o ma kendo wadoro kum John Mbadi mopogore kanyo. Hero kama nani Yes. Evans Makarina wacho ni amor gi Mr. Nyamori Otuda Gremon please asete momanyo tich sani ase apply for NYS private officer kan likonya. Yeah, I understand gima wadwa no penjo. Nikech sami ndiko ji tineno kipogogi to the sub county. Tineno kindiko ji 10,000 kopogi to sub counties kanyi ndiko police. Tiyudo ni sub county ka sub county depending on population ok nya yudo ji mang'eny ahinya, to nyaka poge kamano mondo area ka area sub county ka sub county oyude. So gima nyalo wacho ni ok wabi yudo opportunities ketadichiel, but samoro moro mantie opportunity to watem mondo wa apply. Okay, the question onego bed ni to be slot wabe okel. Nikech kiwacho for instance ni an ema nyaka miya to slots midwa chiw 50 mag sub county gi, nitie yudhe 5,000 madwarogi, onego gikaw opportunity mondo compete, jomo yudi next time jomoko be bro yudo. And so adwa na encourage osiepna no ni Dr. Raymond Omolo anytime mobire area maintie te mondo idhi kamorome gi kijende, kamorome gi jopiny mondo engage. But be kapo ni en gi namba ne abro kawo namba ne. Chieng' moro kwa yudo thuolo kama Dr. Raymond Omolo biro rome gi kijende. To be bol luonga mondo rom kodgi. Ero kamano naneno temo lero gino mabende koro timore ne Migosi Rafael Tuju kacha. Gino mabende osechando ji mang'eny kabisa. Kendo nitie jogo mabende wacho ni Uganda luwo mane serikal. Kaka un koro wuog mondo konyo wuodu. Ano ka nyalo nyiso Onagi gimo matin. Yeah, you know, Jaduong' Rafael Tuju kapok nodonjo siasa, ne en ja ohala mar ndiga, ne en ga gimoro ni Ace Communication mane timo messaging mag geek health, mane kiringe town kata kamoro amora ka Luo to nyaka ne yudi kineno mtokni mag Ace Communication to gidhi e chiro to ginyiso films mag geek health. Iyudo ka wach ma billboard ni Rafael Tuju mano chako time Kenya ka, so no chako chon, and so en ng'ama osetimo ohala higni mang'eny.
But I feel ni kapok asomo law kata kapok degree na mokuongo en education, but kapok adhi somo education, higa ariyo mane oritono nasomo banking and finance. The banking and finance gima nipuonjoga ni role ni kaka jatich mar bank en ni moke make sure ni bank oloso profit. Ng'ama customer cha ok en watni. Okay? And therefore, bank ok bi sign agreement magineno ka gin prejudiced. And so, in duty, mar ng'ama dwa kao loan, to make sure ni loan midwa kao ni is secured, loan minya kao ni, en loan manyadhi timo gima biro mi ohala. So, ka ng'iyo gir Rafael Tuju ni, en gima very unfortunate. Ta feel ni ka ng'iyo principles mag financing projects manupuonja katimo deployment banking kata mupuonja kasomo economics to kata maduga lan kasomo commercial law aneno ka nentie era kata joma ne advice no ko advice maber kino ka Rafael Tuju wacho ni no ka loan mar 900 million mondo onyiogo low to kose nyio lobni to wacho ni no winjore gi joma no kaw kuom loan go nigi ibiro miye 300 million mondo invest. Mokwongo, the basic principle en ga ni kidwaro timo investment to kiket pesa mang'eny ahinya e low. Iketo pesa matin e nyiewo low. Pesa mang'eny iketo e